matemo wacho kaendi ni 2027 it is not going to be easy nikech Gen Z sani koro jine most likely kane wa demonstrate wach pek mar telo ni Gen Z dwa bede telo no biro mana bang demonstration ni endi gisani people are Jiochiew to activist mane wango ni kaka Morara Kebaso huyu mwenye nywele yake ni shagivya anaitwa nani koro magi joku ni waketo by the way Gen Z we don't have a leader maybe this party is mobedo formed gi emanigi leaders gi but koro ere kaka Gen Z gi sekiwa places mag ni wabedo jotelo possibility is zero Sharon angayo ni ati wanyiso jopiny gi magidwa winjo tadier beber nyithindo ma Gen Z gi engi first of all fans ma don't want nyithindo fans awachni kaka analugora ni Michelle women rep I can stand it adabedo women rep kuma chieng moro nyuma kata oma be dala wa beda women rep mana kwa yudo ngato government kaendi mana kaka wadwa ni no wacho ni ati Gachagua de ket kumoro ni othiro most of Gen Z ni wanyalo nitere kako dhi ithiro wa malo mondo wabed leaders mano to koro wabro penyo kwayo mara makwayo jopiny